Kogo simu to chopo ire dakika no. Koro kidhi wuok e Penj ker. gie. Aha. Be ang'e ni ang' iyud thuolo mar nono matut ing'e kaka notimore kaka weche nobedo. Yes. Erokamano ahinya. Ang'e ni twak marwa osegik kache giko mare. Amiyi thuolo mar nyiso nyikwa Ramogi wach mogik jaduong' to. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Amor kuom yudo thuolo mar wacho kodu. Koro an gi nyinga mana kaka nowachnu iluonga ni Tom Odongo. An e ogai ma Nairobi. To kwayona ogandawa duto mar Luo, wabed uru e achiel jodalawa, wayie uru ni Raila nyotho to wewa ka wan e achiel. Achiel marwa no ema biro konyowa kaka oganda Luo. Omiyo gimoro amora matemo pogowa kik obed pesa. Ko pesa obiro cham pesa lakini dog e odi. Mana kaka guok ka nie dalani ka, kech kaye to odhi ka jirani ochiemo to oduogo nindo mana e dalagi. Omiyo waduoguru wariwre e dalawa ka, wabed uru gimoro achiel ka wan e bwo jatendwa miluongo ni Okero Odongo Randa ma en e ker mar joluo dunia mzima. Ka weche nitie matek, wachopo godo kuome to en emomiyowa yo mwanyalo luwo. Mag josiasa bende wabiro ng'iyo kaka wadatimo siasa wang'ni e piny Luo ka gi kwe ma wayud kombe mang'eny moloyo mane wayudo ka mana ka wariwore kaka oganda Luo. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya jaduong' Tom Odongo chairman mar Luo.